Team yowuoyi mar Uasin Gishu Junior School kaachiel gi mano mar nyiri mar Testimony Junior School nobedo joloch e tuke okapu mag M-Pesa Junior NBA Rift Valley Finals mano obagi alap ma Uasin Gishu School boma ma Eldoret County ma Uasin Gishu. E kidieny mar nyithindo ma yawuowi, team mar Uasin Gishu nolo team mar Testimony Junior School mawuok Kansas points 13-11. Piem bende nobedo mapek e kidieny mar nyithindo manyiri tok Testimony Junior School loyo Uasin Gishu Junior School points 18-17. Tukego mano obagi kuom ndalo ariyo noyo timbe 40 mano oting'o jotugo maromo 450 mawuok e alwora mag kaunti ma Omar Okak. Tielo mabiro mag tukegi biro bagi e boma ma Kisumu e kind tarik 22 gi 23 dwe mar adek e alap ma Kenyatta Sports Ground. This is a great opportunity. Unajua, for so many years, more than 10-15 years, we've had so many players from this town wanaenda wanacheza national team, even playing professionally. This is a big deal for us. Growing up, kwa tunaona NBA, tunasema siku moja tunaenda kucheza NBA, but round hii NBA imekuja yenyewe hapa home, ambayo ni kitu fiti sana. Unaweza imagine feeling watu wanasikia all the superstars wana watch kwa basketball. Most of them are playing because of the NBA stars. So for NBA coming to this town is a it's a great